Rowere matindo ma higi tin 18 e bwo riwruok motisi kaka Broken Crayon, Steel Color, misiro kod apis mar Women Rep e kaunti ma Migori ochako chenro mar kedo kod mako iye momondo, lwenje mag kit chwech kod lagruok mar kute mag ayaki e kind rowere e kaunti no. Kauke kaunti namba 44 jafwambo marwa Joe Juma nigi ler mathoth. Kaunti ma Migori achiel kuom counties makwanda rawere mathoth ma higi tin 18 pod mako iye gamo kutego mag ayaki kaachiel kod kalo e lwenjego mag kit chwech. Lipot yango ni 20% mag jogo madhi nyuolo osiptende kaunti ma Migori gin rawere ma higi tin 18. Nitiere nyiri mathoth ma oweyo sikul kendo kendi bang' gamo remo ka nyaka sani lek margi mar somo koro nimo e pi. Nilikuanga shuleni nikapata ujauzito, nikatoka shuleni nikakuja kukaa nyumbani. E okang' mar kelo gin rawere manyiri ma osegamo remo kendo kendi kaachiel kod mago bende koro pok ogamo remo, riwruokno mar nyiri ma higi tin 18 mabende ong'ere kaka Broken Crown Steel Color ka osir kod Women Rep e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed dhi nyime kod kedo kod mako iye momondo, lwenje mag kit chwech kaachiel kod landruok mag kutego mag ayaki e kind rawere e kaunti ma Migori. Koro nyithindogi ne wuoyo gi nyithindo wetegi, mano initiative margi magin mane gichako, an kora akonya gi chien mondo giwuo gi nyithindgi manyiri. Hope to, spread more positivity and hope that the amount of teenage pregnancies may decrease as time goes on and the more that we visit these areas. Okay, we're targeting the social issues because most of them are facing issues from their families. Ivania Tui menachiel kuom rawere mantie bwo chendoni wacho ni ka opogore kod kedo kod midhiech adek ma juko raweregi, geno margi en ni nyiri mar bende ne oweyo sikul bang' gamo remo koro dok e sikul. The whole program was just to encourage girls to go back to school and beat the shame around the mistakes that they may have found themselves in. E kinde puonj manoke rawerego mosegamo remo kaachiel kod mago pok ogamo remo e gwego mag Kuria East, rawerego mosegamo remo ne olero ne gikalo midhieche mopogore opogore. Mimi nimepitia changamoto mingi sana. Baadaye nikapata mimba nikiwa mdogo, bado ningali shuleni. Wazazi wetu ukikuwa kama kwa hii jamii ya Wakuria, ukikuwa mimba unatelekezwa na familia, huonekani kuwa wewe ni mtu tena, wanaona hapo maisha yako imefeli, hivyo huwezi endelea. Kama mimi natoka shuleni nakuja natafuta kenye tunakula, mama yangu juu hayupo, tuko tu na baba yangu. Even though we've helped a few girls, it still means something to them, and just seeing how happy they were yesterday. Kao kalebo chendone moko nyiri mosegamo remo bende koro osedok e sikul. Yoleka Madam Pauline akanifata nikaenda shuleni. Sasa mimi nimeshukuru hii shirika limekuja limetusaidia. Main factor is gender-based violence and transactional sex that exposes them to getting pregnant. Women Rep ma kaunti Migori Fatuma Mohamed wacho ni keto rawere nyime e kedo kod midhieche ma juko raweregi nikech giseyango ni rawere rwako ahinya puonj ma ichiwo kod rawere uwetegi. Taparo ni wacho kaka joma dongo samoro ok donjnegi ahinya nikech ok wawuo gi dhogi mar joma tindo. Koro nyithindo wetegi gin wuoyo kodgi gi dhogi mar joma tindo. Koro wadwa timie ane mar higa achiel. Fatuma wacho ni mako iye momondo osinego lek mag nyithindogo manyiri mathoth ka bende memo miyo koro giwuok oko mar kedo kod midhieroni. Moko mosemako ich ne tamore dhi skul, to koro ka nyithindo gi wuoyo kodgi gin giwegi, koro ne giyie dok e skul. Koro wadhi kawogi mondo waduokgi e skul mondo gisom. I'd like to appreciate Honorable Fatuma's office for supporting us throughout the journey that we've been on, and we'd like to say that if we were able to get more support from the government, we'd go really far. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma kuom ripota ma kamano.